Ageno ni rio maber jahera mar laktar machiegni. Mate chendo ni en Andrutho Tieno ka wawacho ni ngima en mwandu kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Wapuonjore gik mang'eny mokalo, wang'iyo kaka wanyalo rito ngima wa kendo wanyalo bedo kod ngima makare mondo mi wadag gi mor kachiel kod kwe. Antiere kod mor mang'eny mokalo ni daktari na kendo wendo na osechopo e studio. Kaka time go odiechieng' kod odiechieng' abo miye thuolo obonyiso ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage. Ai to adonje e twak kachiel kok waketho thuolo kata matin. Machiegni daktari ndalo mathoth. Erokamano Rosita Machiegni kendo. Erokamano. Nyinga Lola Apondi Mola nyage miala tan chi kabwai to ainya daktari mar nyithindo. Gisani ene tiegruok mar bedo daktari mar nyithindo matie ICU kuma nyithindo matuo ainya bete. To kuma tiyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mano hospital matie sani an mane university kasetieko to nyaka doga ginene doga Jaramogi. Erokamano. Manyiso ni in laktar mar nyithindo ma bende pod wani otiegre saidi mondo mi omed ng'eyo kaka inyalo rito nyithindo mantiere e ICU. Amor mar bedo kodi e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Daher mondo mwang'i ane tuo kata tuoche mag nyiroke kuom nyithindo. Nikech waneno ga kata wawinjo ga mang'eny ni nyathi mang'ane nitiere kod tuo mar nyarogno. Thoth ne tuo mar nyarogno wanyalo wacho ni nyathi nitiere godo ka ng'o timo nyiroke ne kata ng'o timo nyarogno ne. Erokamano ahinya. Mokwongo adwani mondo wakel winjo ni nyarogno ni en tije timo ang'o. Koro an kaka ng'iye gi kaka nyalo wacho jowinjowa e yo mayot manyalo winjore. Nyarogno en chalo kaka rachungi ma ithiwogo chai kamacha. Mangiso ni onego bedni oyieni gik moko mabeyo ema mondo kal to maricho to omako ewi rachungi kaito igolo oko. Mangiso ni nyarogno ni onego bedni sama imadho pi sama dendi tiyo maber gik moko maricho onego bedni wuok oko kaito mabeyo madonge dendi. Koro sama ng'ato layo basically mane gima timre. To wadwaro ni mondo nyarogno ni oti maber mondo koro kanite chilo mora mora kata tuoche mora mora kata gimora mora marach moko onego bedni nitie onego bedni nyarogno golo oko mondo koro dendi oti maber. Koro ka in gi rachungi to rachungi no onego bedni oyiene mana size moro ma onego bedni kale rachungi no. Gimoro ka duong' ahinya nyalo muone kalo. Gimoro be katin ahinya to onego bedni odonge ei dendi. Kasa wach ne kasa moro nokidwa ni skari mondo wuogi to kale rachungi. Koro maber matindo be nyalo kalo to wadwaro ni mondo dongi. Koro wang'iye mana kaka rachungi mawacho ni nitie gik moko modwaro ni mondo wuogi to nitie mago modwaro ni mondo donge dendi mondo kony dendi tiyo maber. To kiparo wach nyarogno gima onego bedni kete wiyi maduong' ahinya en olopi kata layo gi kaka iluonge gi dholuo. Koro gima pile ng'eni samoro ok nyal ng'iyo ni ang'o matimre but layo en gimoro maduong' ahinya ei dhano gi nyathi matin. Koro sama nyarogno ok ti maber to koro shida bet ei layo ni kata ei olopi kamae kata seche moko gik moko mane wadwaro ni mondo dong' ei rachungi gi kalo to mane wadwaro ni mondo wuog ei rachungi ni be koro ok owuok. Mane kaka nyalo wacho mayot ne jawinjo mondo otem winjo kaka nyarogno tiyo. Masaya mwamulo nyarogno. Aneno ka wantiere kod picha maber mokalo ka dhano nitiere kod nyiroke ariyo. En ko kachich gi kacham thothne gichalo oganda kaka waneno gi kani to kaka Dr. Lola olero ni en kaka rachungi ma obro chungo gigo mabeyo madini mabeyo chumbi kachiel kod gik mopogore mabeyo donge del to maricho to wuok e yor lach kata e yor olopi. Mabende winjo kiwacho kacha ni olopi en ga gima duong' mokalo moko nego bedni kaw go yuma kata matin. Erokamano. Ilere maber mokalo. Nyiroke gin ga ariyo kaka wanene e picha ni. Koro ka wada chako to nyalo neno ka koro wan gi nyarogni ariyo. Koro dhano monyuol maber onego bedni ni gima karachich gi gima koracham. To nitie jomoko ma inyalo nyuol gi mokwongo inyalo bet ni onge nyarogno. Mano nyiso ni ngima ne ok nyal tiyo nikech koro onge kata achiel monyalo tiyo kodgi. To jomoko minyalo nyuol gi achiel kende to nitie jomoko ma ginyalo bet kata ariyo lakini gintie e korachich kata gin koracham. Koro mago timore nyalo yudo kata nigi en kar mondo bed gi koni to en gi ariyo samoro karachich kata en gi ariyo koracham. Samoro bo onego bedi gine toki kamae. Samoro nyalo yudo ka nitie moro miluongo ni ectopic entie lakini entie kumoro marach moko onego bedni ni entie. Koro mago to gik moko ma inyuolo go nyithindo ma sama koro nyathi osenyuol to aneno ka koro en gi shida moro amora gimoko wago picha to wacho ni to be nyiroge gi be gintie to ka gintie be gin kuma ber to ka gin kuma ber be gitiyo maber. Koro onego bedni gin ariyo lakini mondo idag e ngima ok chuno nyaka ibed kod gariyo. Momiyo kata anyalo miyi moro ka in gi tuo mar nyarogno anyalo donate ni kaito adong' achiel nyala tiyo lakini sama ariyo go te onge to koro ng'ato ok nyal bet mangima ok nyal tiyo. Page Daktari Ramogi TV
kawuono wafwenyo kata jogo mane pok ofwenyo ni nyiroke ng'ato nyalo bedo godo ariyo to gite gintiere ka cham, gite gintiere ka chich, mano nitiere kaka ok onyuoli kode e yo maber. To ka ber to onego bed ni gin ariyo to gitiyo maber giduto te. E seche ma wang'iyo tuoche mag nyiroke kuom nyithindo, tuoni ng'eny marom nade kuom nyithindo, Dr. Lola? Ong'eng ahinya e nyithindo miluongo ni neonates, nyithindo mantie chakre odiochieng' mokwongo nyaka wachni bang' 30 days, ndalo 30. Nikech gimomiyo obedo mang'eny kamano en nikech shida moro mar dhoth. Ing'e ni samoro waweni ni dhoth en gimoro ma kawaida. Nitie nyithindo moko ma samoro gituo ahinya mok ginyal dhoth, samoro minegi ok migi chak maber, samoro minegi ochako miyogi gik moko mopogre gi chak monego bed ni gindhodhogi. Koro atamalo koro luwre gi ikni mek nyithindo. King'iyo nyithindo ndalo mokwongo nyaka ndalo 30, iyudo ka atamalo gin malo ahinya, nikech atamalo 40 kadhi malo. To kochopo kendo igni wachni chakre nyaka higni 1 nyaka higni 3, atamalo nyalo bedo 15, kendo kochopo chakre higni 13 kadhi malo nyaka higni 18, atamalo kendo chak dhi malo nikech gik moko koro opogre. Nikech sama koro en nyithindo en shida mar dhoth ema kele, e diere kae gin gik moko miluongo ni infections ema kele, to itok kanyo koro wachako yudo ka nitie shida moko kaka mar pressure gi mar skari chako donjo, nikech koro gidonjo gi miluongo ni adolescent, to shida mek adolescent be koro nyalo miyo gibedo gi shida mar nyarokno. Koro atamalo ok onyal wacho ni en wanyalo kete kijumla nyadichiel, lure gi ik mar ng'ato, but ong'eng ahinya e kuonde ariyo ka nyathi pod tin ahinya gi e diere kaka koro gichiegni chopo jomadongo, koro gin koro pod gin adolescent, gidwa donjo bendo gibed joma dit. Adwa ni mondo mwachak kod nyithindo ma pod yom, nyithindo manyien gi chakre seche kata chakre dakika nyaka ndalo 30, iwacho ni kanyo othoro ga bedo mang'eny nikech samoro nyuol dhoth. Okipimna ni ang'o matimore ka momiyo nyithindo e kind ndalo achiel seche achiel nyaka ndalo 30 tuoche mag nyiroke ni malo? Erokamano. Mokwongo kaka ne wawacho, nitie tuoche moko ma onyuol go ng'ato. Ma wang'iso ni ka in gi nyarogno achiel kata ka in gi nyarogno gin ariyo to gin side mopogre, kata ka in kode achiel to en kumoro moko onego bed ni obete, mago gima onyuol go nyathino, to gik monyalo timo mang'eny ne mano onge ga gima onyalo timo. Onyalo mana manyo ni wanyalo yudo ne nyarogno moro to waketone. To nyathi monyuol ma nyiroke ne nitie kumoro achiel, en gi kumoro achich, en gi kumoro acham, mang'iso ni nyuol ne onge gi shida moro amora. Magi wabedo ga gi shida sama koro nyathi osenyuol, to wabedo gi delay mar chako dhodho nyathi. Koro nyathini iyudo ka seche moko timre ahinya samoro mama no dhi e pala, samoro dhi e pala kamae, samoro nitie chik moko mawacho ni kikonego bed ni miye yath mar formula, ok onego bed ni miye chak mar dhiang', onego bed ni warito mama. To mano bedo mokwongo, samoro wan gi delay mar chako dhodho nyathini. Mar ariyo, nitie jomoko ma sama gin e gweng' giwacho ni nyathi osenyuol koro wamiye uru kata chak mar dhiang'. To ng'eni chak mar dhiang' onego bed ni en mar nyathi dhiang', ok onego bed ni en mar nyathi dhano. Koro ng'eni kaka olose cha seche moko oinyo nyarogno mar nyathi. To mar adek, seche moko nitie jomoko matiyo gi chak mar mkebe ma oluongo gi formula, kata ji ohero luonge ni nan, ma gimiyo gi sama koro samoro chak onge mamoromo, samoro odwa ni mondo omedi e chak e thuno mane intie goni. To nitie kaka onego bed ni iriwo chagni kok pi maber, nitie kaka onego bed ni kawo kijikni timede gi pi. Samoro nitie jomoko maketo pi matin, nitie jomoko mamedo kijikni mang'eny mar chagni. Kato kosebedo kamano to bedo ma concentrated ahinya, mapek ahinya, ma koro oinyo nyarogno mar nyathi. To thothgi koro gima chako timre, dalili mokwongo bidhi neno e nyithindo gi koro giwe layo. Pile onego bed ni kiwilo diaper, mopenjo ga mine ni sami wilo diaper, iwilo ga diaper adi odiochieng' achiel. Samoro moro 4 kadhi piny, to onego bed ni wachako ng'eyo ni koro nyathini ok ol pi maber, nikech inyalo mana olo pi ka koro ni in gi pi moromo dendi ma koro excess ema ogolo ga oko kaka lach. To ka ionge pi e dendi, mang'iso ni koro dendi dhi kawo pi mane nitie mantin cha to odongo e dendi, koro olo pi koro bet ni koro onge. Koro mane mokwongo e wach chiemo kata wach dhoth mar nyathi ema timre ga. Mar ariyo, ni seche moko nyathi nyalo nyuol tinyuole kata ka en gi tuo kata infection moro amora. Nyalo bed ni tuo ni noyudo e min gi sama ne min gi pod yach, kata sama ne nyuole, kata immediately kose nyuole to oyudo tuo moro amora kata infection ma samoro nyalo bedo mang'eny e dende, ma koro inyo dende te, ma koro kata nyarogno be koro bedo affected nikech wach tuo ni. To mano koro iketa yath to imede pi mondo wanyal konyo. Mane gik moko ariyo matimre ga ahinya e nyithindo manyien ndalo 30. Erokamano.
Nitiere gimoro miwacho ka ani kaka jonyuol wathoro ga miyo nyathi chak samoro en cha dhiang' kata wacho ka ni mar diel kata mar ngamia wacho ni nikech ng'eni cha ngamia ber cha diel ber ga saidi miyo nyathini cha ngamia. Awinjo gimulo gimoro ka gima chagni pek ne nyiroke mar nyathi nyalo kelo chandruok to ma en gima wathoro timo mokalo opek ni odhi timo ang'o kuom nyiroke nyathi manyalo kelo ne nyathi chandruok kata ka ponono ni en mar mkebe cha opek machal nade to otimo ang'o kuom nyiroke mar nyathi ka nyathi pod yom. Erokamano. Wacho ga pile pile ni chak mar nyathi dhiang' en mar nyathi dhiang'. Ok en mar nyathi dhano. Kata mar ngamia en mar nyathi ngamia. Nitie gik moko miluongo ni proteins e chiemo ma wachamogi. Koro gini mago nitie mar dhano bet tin ki compare gi mar dhiang' kata mar ngamia kata mar diel opogre. Ok en gimoro machalo gi mar mama. Momiyo wacho ga ni chak mar mama ema chiegni ahinya ema ber gi nyathi. To seche moko nitie jomoko ma samoro wawach ni mama ne onge kata mama ne tuo kata wawito mama to watimo wacho ni dwaher ni mondo wadhi gima chiegni ahinya gi chak mar mama en onyalo bedo mar formula ni onyalo bedo mane ma gitemo lose ka gima obed mar chal gi mar chak mar mama but pok ochopo mondo obed kaka mar mama no chalre pod pogruok moko achiel ariyo adek moko pod nitie. Koro kwadonge moko me wacho ni koro mar diel mar ngamia mar dhok ginbe ginyalo tiyo lakini shida gini ok ginyo nyarogno ahinya mar nyithindo. Koro dwaher ni ka ok onyalo yudo mar mama to watem mondo wayud mar mkebe. Koko yudo mar mkebe koro ka chako nyalo wacho goyo mbaka man koro ko bitiyo gi mbaka ni wakaw mar diel koso wakaw mar ngamia koso wakaw mar dhiang'. Ata malo ma wacho ni ji mang'eny nyalo wacho ni wakaw mar diel kata wach mar ngamia nikech odwa chiegni matin gi mar mama lakini ok oromogo mondo koro wakikisha ni nyathino yudo chiemo monego bed no yudo mok wahinyo nyarogno mar nyathino. Kotenre kod kaka wasechake kod kama wagike manyiso ni nyithindo mantiere kod thuolo mamalo mar gamo tuoche mag nyiroke gin nyithindo ma samoro onyuol kod tuoche, nyithindo ma samoro onyuol to ok migi cha mama giyudo ka ginyalo madho chak ma ok mar ng'ama miyo kaachiel kod nyithindo ma samoro onyuol anyuola kod tuoche mag nyiroke kaka ni wacho ni samoro nyalo nyuol nyathi koonge godo kata gintiere konchiel. Daktari, kidienje gi duto te mage mathoro ga bedo mang'eny nyithindo monyuol gi tuoche machalo infections gi moko mimiyo chak moko nego bed ni miyo. Seche ma nyathi nitiere kod tuo mar nyarogno kaka ng'ama miyo kata kaka janyuol thothne wakaw ga dakika ndalo mang'eny gi nyithindo. Ere ranyisi ma kineno kuom nyathi tinyalo chichni nyaka bedie ni nyathina ni nyiroke ne ok beyo kata nyaroke ok ber. Erokamano. Koro mokwongo mane asewacho en ni olopi en gimoro maduong' ahinya. To kik wakaw ni kata nyathi matin mok nyalo wacho ni ok nyal dhi e cho kata winjo pek moro ka dhi e cho sama pod gitin kamano onego bed ni sama iloko napkin kata iloko diaper onego bed ni ngeni odiochieng' achiel atiyo ga gi diaper di. To sama olokre atamalo mang'eny ibiro bogeni ni pile pile atiyo ga gi aloko ga kata diaper kata aloko suruaru mar nyathi aloko ga kata bich kata uchiel. Ang'o momiyo kawuono nyathina ni kidhi ng'iyo to tuo dhing'iyo to tuo mane ranyisi mokwongo monego bedi chako ng'isi ni samo chako doka piny kamano chak ponjri tang'o miyo nyathini ok ol pi maber. To nitie nyithindo moko makata chakre ne nyuol gi nyaka samoro idhi dala to kwayiega ni nyathi monyuol kik dhi dala kapok oolo pi nyaki dhi e osiptal bi ol pi e osiptal koro konyalo yie ni nyathi mondo obed mama gi nyathi mondo obed discharged. Koro kidhi to nyathini pok no olo pi nyaka nene onego bedi dok e osiptal to wacho ni an nyathina ni pok no olo pi chakre ne nyuol kik samoro onge kata nyarogno. Koro nyaka wakikisha ni entie kode kore ka wamiyi rusa mar dhi. Modongo to biro e nyithindo madongo inyalo yudo ka nyathi koro kuot nikech ma en rachungi monego bed ni yie ni pi mondo wuog oko. To koro pigni ok nyal wuok oko mang'iso ni pigni koro omedre opong'o dendi. Koro ka nyathini inyalo we ni nyuolo nyathi machwe karo oyenya pigni nitie dende lakini gintie kuonde maricho. Koro mar ariyo en ga ni nyathi neno ka koro ochaka bedo kaka nyathi makuot ka balun. Koro onego bed ni ichako penjo ni to ang'o miyo nyathini nyoro ne ni kilo 6 ka ne ni kilo 8 ng'ino ok en yot mondo imed kilo 2 kata odiochieng' achiel kata odiochieng' ariyo. Kaito sama gimedo bedo nyithindo madongo iyudo ka nyithindo gihero bedo ni fuonde gi kuot. Gin nyithindo ma ka gichieo to mondo ing'e gine loko between mar nyarogno gi mar adundo nikech adundo be nyalo mi dendi kuot en niya mar nyarogno sama gichiew gokinyi
gin kore ka tiendgi okuot. To tiendgi kuot, fuondegi be kuot, kata wengegi be kuot. Manyiso ni sama ginindo kamae kar mondo nyarogno gol pi koro ngeni oula luo mana kuma yot. To koro sama inindo kamano oula koluoko mayot, to yudo ka tiendi ema koro pigni chope. To sama koro chako wuotho sama kaka godiochieng' kamae, to koro remo koro miyo pigno koro dhi malo. Koro godiochieng' ka gichiewo to okuot godiochieng' to odok piny entie maber. Kato kamo medo bedo ni en gi shida no, koro ka gik moko mang'eny nyalo medre. Mokwongo gichako bedo ni gin gi shida mar remo. Gimomiyo gibedo gi shida mar remo, nowacho ni mae rachungi. Rachungi no onego bed ni golo gik mabeyo. Ka gik mabeyo wuok, samoro gik ne mek remo be koro wuok. Koro gichako lalo remo. Sama gilalo remo, neno ka koro nyathi moro mool nikech pi ng'eng' e dende, adundo ne ginene chandre mondo goch matek, mondo goch maber, mondo pigine mondo remo dhi nyaka e nyarogno. Koro sama mago timbre, obedo ka nyathi moro en gane nyathi moro moola, kata kiore kumoro wacho ni en ool, samoro konego bed ni tugo gi jowadgi, ok onyal tugo gi jowadgi nikech en ool, nikech adundo ne be koro chandre, nikech koro nyarogno bonge tich ma ginyalo tiyo. To king'iyo dendgi, tino ka samoro gigero nyathi guonyra guonya, to king'iyo to kine ka nitie gima guonyo nyathi, samoro kine kata rashes moro amora ma wuoke, nikech chilogo ok owuok. Koro rachungi ni ok ogolo chilo, koro chilogo dong nyaka e dende, e pien dende. Koro nene ng'at moro ma oguonyra guonya ka gimo temo mondo oguony mondo chilogo wuogi to ok nyal wuok. To samoro ka koro chilogo ng'eng' e igi, tino ka koro king'iyo dende kamae, tino ka koro orachar, kicho chalo tartar, ochalo nyathi moro mane nitie e nam chumbi, kata koro chumbi no koro ema koro bedo malo kamae. Koro ka skin gi lokar ka gima rachar. Ochalo nyathi manoa e tugo e chuodho to pok oluokre. Koro mane gik moko ma ineno e nyathi, to ng'isi ni ranyisi ni nyathi no ok chal ka gima dhi maber, to chances er ni en gi shida mar nyarogno. To ranyisi namba achiel ni nyathini bende olo pi koso ok ol pi. Kolo pi to olo pi marom nade kata machal nade odiechieng'. Debede ni kaka nolo pi cha dok piny odiechieng' kodiechieng', komochop kama koro ok ol pi kata matin, mano en ranyisi maduong' mokalo ni nyathini nyaka bedi nitie kod tuo mar nyarogno. Wakawuoyo ka waduogo kuma wadhi chake godo en ni kapono ni nyarogno achiel ema nigi chandruok, ibiro neno ranyisi gi koso ka giduto te gintiere kod chandruok, to wadhi nyime ka wakanyo. Kik idhi mabor, kik isudi, ka waduogo to wadhi nyime. Kik iwil, inyalo yudwa bende kokalo Facebook page en Penj Laktar, inyalo yudwa bende kokalo Ramogi TV #Penj Laktar kata Penj Laktar. Namba mar SMS bende nitiere screen. Waduogo kaeto wabiro dhi nyime gi kama wantiere no. Kik isudi. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Ankai anawad gimuna. Ariana na iye kai. Ariana manoke mpafien bani. Oktina kene ya biroti marus. Katabani bende biroti marus kai. Ng'ama ber maji duto te osebedo kapako, pero sani en gima ne dhi rumo dichiel. Pero ni anakia ng'at mikelo i dalawa ka mondo luong babawa. Anang'e maber iluonge ni Arian kana. Ok en bihan pande. Ngeso ka ngeso, en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, Nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira,
tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Lola wang'iyo tuoche mag nyiroke kata nyarogno kuom nyithindo. Waneno kata ni ong'eny ga kuom nyithindo e kind seche kod dwe achiel kod nyithindo mantiere diere kamoro koreka. Daktari opimonwa gigo manyalo kelo chandruok kata momiyo nyathi nyalo bedo kod chandruok mar nyiroke. Onyisowa bende ranyisi mopogore opogore ma kineno kuom nyathi tinyalo chich ni nyaka bedie ni entiere kod tuo mar nyarogno. Daktari kani wachako chenro ni pimona kamoro kanyo ni nitiere samoro ma bende inyuolo nyathi ko kod nyiroke ma koro ok ni otuo ni entiere kod tuoche mag nyarogno oonge gi nyarogno. Daktari e kesni ang'atimore udhi manyone moro uketone utimo nang'o nikech nyarogno en rachungi kaka ni pimonwa cha ma en dhulo ma oganda onego bed kang'eyo male ni en rachungi magolo chilo duto te e del. Gisani kuma wachope kaka jopiny ma Kenya kae to gimonyalo timo maduong' to ahinya to onge nikech nyarogo en gimoro ma nyaka ng'ato bed go e ngimane. Afadhali bed kata gachiel mokti ka yude piyo to wanyalo chako manyo ni be nyalo yudo kata ng'ato manyalo donate mondo golne kata chiel mondo wami nyathini. To lure ni nyalo bed ni onge nyarogno to nitie gik moko modongo to entiego mano wanyalo manyo kaka wanyalo chomone mondo giko ni mondo onyalo olo pi. To kama ok nyal timbre to gimonyalo timo kaka sani man kaka Kenya ne onge gimonyalo timo. Koro en mana ni koro sama afadhali bed kod gachiel lakini kik bed ni onge kod gi duto te. Kech achiel tiyo maber to wacho samoro wacho ni achiel be samoro nyalo bedo ni tiyo maber moloyo ka gin ariyo nikech ng'eni ka en ng'ato achiel itiyo matek moloyo kaka ka un ji ariyo nikech samoro nyap moro nyalo bede e kind piem moro kuom kind achichi koracham lakini ka in gachiel to inyalo dak maber. Emomiyo samoro kata ka nyathi tuo kata ka ng'ama duong' ni tuo to wanyalo wacho ni ka koro Ruth achiel nyiroke ne ok ti ahinya to osepimo boseyudi ni mara gi denda gi dendi owinjore maber to anyalo kawo achiel mara tami to idak maber kaka ng'ama nyarogno manyien ambe ng'ama nachiwo nyarogno manyien adaka ngima ma pile bonge gimoro ma kelo tabu moro amora. Hapa ni main baka manya ka wabiwago mabor moingo ka nikech amor gi chendo ni itire kaka wapuonjore gik mang'eny mokalo. Daktari e seche ma samoro janyuol oseneno chandruogni kuom nyathi okol pi dende tartar yudo ka nyathi dende kuot yudo ka nyathi nitiere kod chandruok mang'eny mokalo kaka chandruoge ma waneno e picha kama lenda wang'e samoro kuot kod gigi duto tke. Thoth ne gigi timore ga bang' tuo kata chandruok bede nyarogno kosebedo kuom thuolo marom nade? Koseno chaka ni ito ranyisi ose chaka nyisore. Gima ber gi nyarogno ni omi time. Manyalo chando wa ahinya en ga mar nyithindo mag seche gi mag nyithindo mayom gi nikech ng'eni nyithindo gi pok ong'iyo gi ngima ma oko ging'iyo gi ngima ma iye kae. Koro sama gisewuok to gine ma ginyalo chando wa matin lakini kiseyuda kamae nyathi dwaro mana pi. Kaka oro nyalo ruok tine maber nikech shida ne noko dhodh maber noko yud pi madwarre maber no amiye formula marach kata no amiye chak moko no bed no amiye koro bedo gi no kizungu ni dehydrated ko chalo ng'ama riyo inge ahinya. Koro gin shida mar gi loso yot kaka sindan ti imedo gi ameda pi mos nyaka koro chieng moro koro wayaw nyarogno gi kendo to nyarogno ominga nafas mondo otamo ngisi mos ne gima kama chandruok moro nitie kama en mana ni shida mar nyithindo
gi bedo daktari mar nyathi en ni nyithindo ok losi. En owinjo nyaka ok winj maber to odhi dolre kumoro to nindo. Nyathi kok winj maber samoro en koro we tugo, en koro dhi nindo. Ok odhodhi, koro ok owinj kata gimo nyalo ng'isi ni kuma kama irama ok timre ga ahinya. Koro ng'iso ni sama koro wadhi yudo ni wadhi fwenyo ni gima kama ine timre, yudo ka koro osekawo ndalo mang'eny kaka gini timre. Nyathi ochogo kinyi to gisi ni mama kawuono an ok awinj maber. Nang'o motimre? Awinjo ka tienda pek, tienda rama. In ka ing'iye kama nyathini ok dwa dhi skul. Ing'ise ni rwak soksi mnade, ringi dhi e skul. Kodhi e skul kanyo bo wacho ni ool, en koro dwa ni mano siko ninda nikech ool adundo no mana ka dende kuot. Japuonj bo wacho ni nyathini tinde chendo, ok odwa bet e klas. Koro gigo to ranyisi go to nitie. En mana ni ok wachikitwa mondo wane maber. E warito ka samoro ka tuo kala kang mamalo kata osedhi bata malo mang'eny, koro kwachako wacho ni nyathina ni ang'o matimre. Koro ranyisi to nyarogno omi nafas matin mondo otem ng'isi. En mani shida mar nyarogno ni kendo onge ga gi ng'uono nikech nitie kumoro ma kosechopo to koro onge dok chien, ok nyal dok chien. Daktari, gima inyisowa ka ni nyaka wanen matut kendo nyaka wachikitwa maber. Kapo nono ni neno ranyisi mora mora kuom nyathi, nyalo bedo ni en wuoyo, en communication. Wacho ga pile chendo ni del wuoyo. Kineno ka dend nyathi wuoyo to chikiti ni dend nyathina ni wachango. Kikidhiri adhira chikiti ni dend nyathina ni wachango. Watende kod kidienje adi kata types mag tuoche mag nyiroke, koso en achiel kamano en tuo nyarogno. Koro tuo mar nyarogno ing'eyo mana e kidienje ariyo. Mochakre piyo miluongo ni acute, gi mosebudho ahinya miluongo ni chronic. Bang' iso ni gimoro amora motimre bang' dweche 5 dweche 3 kamae, owacho ni gimoro motimre gi sano wanyalo temo rese. Maniluongo ni acute kidney injury. To kidieny mar ariyo en ni makoro osebudho. Nikech koro mosebudho ni kaka koro ranyisi gi koro opogre. Nikech koro en gimoro mosebudho, rachungi koro ok osetiyo mang'eny. Mang'ise ni koro shida owuok koro nyarogno, koro dhi kuonde moko. To nyarogno nikech en mogio gik moko duto te. Ubeno ka koro oketho wang'i, odhi keto obwongo, oketho nyaka adundo, oketho nyaka obo, oketho gik moko duto te. Nikech koro chilo monego bed ni nyarogno golo cha, koro osebedo mang'eny e dendi. Koro ginene organs moko te koro bedo affected. Lakini kidenje gin ariyo mochako dweche moko 3 gi mano ma dhi bedo e dweche mag dweche 3 kadhi malo. Ma wantere gimoro manyalo biro to goyi mapiyo piyo kod makaw thuolo mani wacho chani onyalo kaw thuolo mang'eny. To gimarach kod makaw thuolo ni ka ng'ose dhi adhiya tiwuondori no kine iwuondori no kiwinji to koro dok chien nyalo bedo matek. Samoro waseneno ranyisi gi kaka jonyuol ma waneno ranyisi gi kuom nyithindo. Abiro iri kaka laktar molony kuom tuoche mag nyithindo Dr. Lola, aneno ranyisi gi kuom nyathi. Thothne utimo diagnosis nang'o koso ranyisi go kiseneno isekaw history mar nyathi to mano roma. Kendo gima ber gi tuo mar nyarogno ni kata test mitimo gin gik moko ma ginyalo tim gi mayot. Mokwongo wadhi pimo lach mar nyathi. Kata kisegisa nyathini pok olaw kata odichieng' mana 2 tang'e ni nyathini nigi shida mar nyarogno man gisano onego bed ni osechako paro ni tere kaka wadhi thiedho, ere kaka wadhi reso nyarogno mar nyathini. Mar 2 en wapimo remo. Sama wapimo remo no nitie test moko mawatimo directly ma gin ging'e kaka nyarogno tiyo kende. To magi duto te daher nyiso jawinjo wani giyudre kata osiptande wa moko mantie i gweng'. Gin test moko ma itimo pile ma ok ochiro nyaka ibi kata Nairobi kata idhi Eldoret kata idhi Jaramogi. En kada kidhi mane pharmacy kata mane clinic mora mora to ginego beni ginyalo pimo remo no to kendo ginyalo pimo lach mar nyathi. Kiseyudo duoko go to nitie gik moko ma wang'iyo kaka geo ni ng'eng to ng'eni rachungi ni ok ti maber. Wamiyo chilo mono nego beni wuok ni anene ka koro ng'eng e remo. To mono nego beni nitie i remo kae aneno ka koro onge koro odhi kanye. Mang'iso ni rachungi na cha koro ok ti maber. Mang'iso ni chilo mono nego beni wuok cha enene del ka tingeni de seche ma en chilo no mang'iso ni en sumu ko nego beni obede del. Onego beni gole. Kae to seche misetimo diagnosis me iseng'iyo ni ma to en tuo mar nyarogno ibro ng'e nade ni ma en mabiro piyo cha kata ma en moro mabudho cha. Koro ranyisi dhi wuok e test ariyo ma wadhi timo gi. Kae to mar 3 en ni koro wadhi go picha mar iyi. Nikech ne wawacho ni samoro wanyalo bedo ni wawacho ni ok tim maber, samoro en achiel, samoro en kuma rach. Koro test mokwongo nyaka watim en nyaka wago picha mar iyi. To mar 3 sama wago picha mar iyi ni magi to koro ok nyal samoro ok nyal time e osiptande moko mantie gweng'. Koro kidhi e facilities moko machalo kaka Kenyatta kata idhi mana Eldoret kata idhi Jaramogi, koro test mwanyalo timo koro opogre gi moro ma kawaida. Nikech koro nitie kaka wanyalo keto yath bo wang'i kata wago picha ma koro wang'iyo kaka lach iloso
baka kalach wuogi kaka ng'ato nyalo olo pi. Koro samoro nyalo penjo ni samoro kaka iloso lache man gi shida, samoro pipe mar golo lache man gi shida, samoro tank mating'o pi ema nigi shida, samoro kar golo lache ma nyalo bedo gi shida. Koro waluwe aluwa koa malo nyaka piny nyaka kaka ng'ato nyalo layo. Naneno ka watiere kod picha moro kama ber mokalo mar nyarogno chal ka gima obare diere ma oganda wanyalo neno pichano maler mokali. Wacho ni ka seche ma anyathi ok gol kata ok ola ok onyiso ni koro mane tuo mar nyarogno, nyaka bed nitiere gimoro manyalo bedo ni timore e nyarogno ka samoro odundu ema nigi chandruok, samoro kar dag lach ema nigi chandruok. Pichoni no ginyal ginyalo sudo gi kodi. Koro wanyalo sudo gi kodi. Koro sama koro mai ochalo oganda. Koro oganda gi nitie ute ma onego bed ni ilose gik moko. Gichalo factory ma onego bed ilose gik moko. Kose los ma koro iloso lach. Mariche golo oko mabeyo mageyo dok. Ka gi akae to onego bed ni giridre piny to gidhi piny ka gidhi e bladder. Ot ma onego bed ni kano lach. Dag lach. Koro bang dag lach no koro ng'ato olo pi. Koro sheda nyalo bedo kae, nyalo bedo e pipes matere dag lach to nyalo bedo nyaka i dag lach. Mama gote gin chandruok mag nyarogno. En kama ilose lach ka en e pipe ka en e dag lach, en kama lach wuok godo, magote gin chandruoge mag nyarogno. Kiseyudo ni ma aten chandruok mar nyarogno, Dr. Lola, thothne thieth chalo nade? Wabo chako kod nyithindo matindo kata wadhiye kaka nyithindo medo bedo joma dongo. Kamano na nyithindo matindo ban kaka nosewacho ni shida gi sana en ga shida ni koro gin gi tas wacho do gin gi riyo mangiso ni koro samoro ginene ok ginyal golo pi gini maber, samoro pi bedo gi shida, samoro yudo ka koro chilo mano bed ni wuok cha bedo mang'eny e gi. Nyithindo matindo go wan gima watimo ga en ni imedo gi ameda pi. Ntie aina mang'eny mek pi lakini mago mar sani. Koro pi moro mwaketo nega opogre gi pi moro ma mimiyo ji pile cha. Koro imeda pi to wadwaro ni mondo mama miwa ginene miwa chak mar thuno nikech mane yath maber ne nyithindo matindo gi sama giyudo shida ni. To mar ariyo ni ka en gi infection moro amora to wachako thiedhe gi sano nikech kada ka atemo loso nyarogno ba medi pi lakini nitie kute moko manie dendi monego bed ni wathiedho. Kok wathiedho gi to ok dhi konyo nyathino maber. Koro nyithindo ma nowacho ni ndalo 30 ka dhi gi seche to gin onego bed ni wamedo gi pi to wahakikisha ni mama golonwa chak maber to wamiyo gi chak e yo moro amora manyalre. Wanyalo miyo gi dhog, wanyalo miyo gi pipe tekni nyathino oyudo mano to wathiedho kute mantie kanyo. To seche moko wanyalo temo mai to ok nyalre. Koro gima watemo e nyithindo matindo gi gin wanyalo gadhi to watucho igi matin to waluoko igi gimiluongo ni dialysis nikech nyiso ni ka in gi chilo to nyaka manyore duto te madhi golo go chilo gi. Koro ntie wamake maka kanyo daktari iwacho ni nyalo tuch i nyathi mondo mi kaka igolo chilo mantiere kuom nyathi nikech nyathi nitiere kod tuo mar nyarogno. En penj laktar Ramogi TV ngima en mwandu mano Dr. Lola. Tuoche kata chandruok mar nyiroke kuom nyithindo waduogo ka waduogo ibro yudo namba simu e TV mari, ibro yudo namba SMS e TV mari, ibro tudori kodwa Facebook page en penj laktar kata Ramogi TV #penj laktar mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenre kod tuoche mag nyiroke kuom nyithindo. Kik idhi mabor kata matin kik isudi. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Kiudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Palamino chiena tandora mojonya. Thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Kiaki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti, Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer, Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Parani ana kinga timi kele dalo ka munda luang babawa. Ana ngi mabere luang i aren kana.
might need that bigger mfuko. This back-to-school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Naivas saves you money. Chir ok ng'ur seche te. Ntie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamul. To seche moko, chir en duol mamul mamiyi bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Gikibed kod rapim mar tembe mikale kalure gi rem ma in go. Dial *811*281# to get chir mar geno. Jadolo Ezekiel Odero we thuolo gi Rambun ka nonro pod dhi nyime ewi weche matude kod tho mar ji e kanisa mare. Piny owacho koro geto jiwo yore mag choko osuru ka jogo ma osachgi oeo $500,000 igeto ng'adi osuru mabup moyo ming'ado gi sani. We have also instructed our delegates to make it clear that we cannot want these talks to go for longer than 30 days from the date of commencement. Azimio la Umoja koro dwaro ni twak margi Kenya Kwanza tieki ndalo 30 bang' chakruok mare. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Tuoche mag nyiroke kata tuo mar nyarogno kuom nyithindo, daktari opimonwa kendo leronwa ranyisi makineno. Opimonwa kendo leronwa ni nyalo pim nyarogno kata ka nyarogno mag nyithindo ber kamora moro obed klinik, obed hospital marom nade kor gweng tinyalo pim mondo mifweny mapiyo piyo ni chandruok nyalo bedo kanye. Korka kapono ni dwaro go picha kok inyalo chwalo mondo midhi e hospital machielo. Ne wang'iyo kacha yore mag thieth daktari kama bende ni pimonwa kacha ni kuom nyithindo kendo bet thiedhe yot. En mani kapono dhi ahinya to korang no chun mondo mi otuch ich mondo mi yud kaka inyalo luoko del kata mondo mi ogol chilo mantiere e del. Kapono no nitiere kod penjo moro amora inyalo tudori kodwa kokalo line mar simu ma inene TV mari. Hello, penj laktar. Hello. Okawinja jawinjo wano maber. Adwani mondo madhi wang'ia ne kaka watie kweche mag thieth mondi koka wadhi kapono ni nyathi nitiere kod chandruok ni seneno ranyisi ka to onge gimitime complications nyalo bedamo. Wach luoko nitie yore ariyo minyalo timgo mar luoko. Nyithindo matinde mohero ga keto watucho matin to wamanyo mana yo mar golo chilo mantie oko kacha ka koro nyarogno ok nyal tiyo to wakonye nikech chilo gi ok odwa ni mondo obed e dendi mang'eny. Now chile gi koko bete dendi mang'eny to nasa wacho ni fuonde gi duto te nyalo bedo affected gi issue mar nyarogno chilo gi. Mokwongo ni samo dhi obwongo ni omiyo nyathi nyalo chako riere nikech koro chilo gi odhi obwongo miyo nyathi koro chako riere. Mar ariyo omiyo kada nyathi bedo muofu nikech chilo gi kodhi wang'i to umo wang'i koro kinen maber. Mar adek ni kodhi adundo to dhi mondo adundo ni tiyo maber nikech adundo ni bedoro ni mondo obed gi pi mondo obed no tiyogo eka mondo adundo ni ti maber. Ka koro adundo onge pi monyalo tiyogo to chilo bedo mang'eny koro gimono nyaka adundo ni tiyogo. Mar ang'wen ni en kata ginene obo matiye dendi be kono bed ni pi pongo obo nikech sama wacho ni nyathi kochiewo to dende okuot kamano gik moko duto mantie dendi be wachalo mana ka gik mokuot kamano. Nyarogno nitie kanyo to embo kuot opongo gi pi. Adundo nitie kanyo embo pongo gi pi kaito obo be nitie kanyo kar mondo oket gine oxygen to mano bo pongo pi. Koro koro dendi te onge kuma tiyo maber nikech chilo pongo kata pi opongo. Kaito king'iyo e chokeni monego bed ni kanye kuma gole remo kanye kuma wagole kata gik moko ma control infection. Ka koro mago ok nyalre gimbe koro gipongo pi to gipongo chilo. Manyiso ni dendi te onge gima tiyo maber nikech mana wach nyarogno. Nyarogno moneno telo ganda ni emomiyo dendi tiyo kaka dendi tiyo no nikech ogolo gik mabeyo gik maricho oko to kano mabeyo e iye mondo dendi oti maber kaka tiyo maber pile. Gigirom nade nyiroke girom nade dendi nikech kapono ni kaka wacho ni ochal go ganda kata romo go ganda to nyalo shut down onyalo loro dendi te makoro del ok tite gigirom nade del kal Dr. Lola king'una ngum kamae man kaka nyaroki rom
ene na ngum kama kodi kama koro mae kaka magarom koro lure gi kaka dendi chal to koro sabor ka gisebedo gi tuo ahinya to koro ging'uony koro sama ging'uony no be koro gineno koro shida bete but wacho ga ni kidangeyo ni adundo ng'ato rom na dongo be ni king'ina ngum kamae mana kaka nyarogno go be ni romo mar kara chichi kora cham thothne thieth mar tuoche mag nyiroke kaw thuolo marom nade dweche mang'eny kata higni mang'eny sama wachako ni nitie yedhe ma wamiyi mondo watem mondo wayaw yo nikech koro wan gi rachungi samoro rachungi ni koro osedinre iye koro watemo wacho ni watemo luoko rachungi wani mondo wagol chilo e yo mane wasegisino wanyalo timo golo chilo cho mane gima nonga gi dongere ni dialysis no kati de sirikal osetimo maber ne watimo kana dialysis kata e hospital mantie gwengo sasa wanyalo timo kata dialysis en mani waluoko remo e yo mopogre timoro man nyithindo motimo gi ich to bar joma dongo watimo gi e ler madongo kaito koro remo wuok e dendi to nitie machine modhiye tiluoke kaito wachako waduoke e dendi mano watimo tich mar rachungi go be ni timo akoro nyarogo ok nyal tiyo to koro watimo ne tijno to ka yedhe ok nyal tiyo mondo wayaw go rachungi gi mondo watem go loso go nyarogno mondo chak tiyo mano koda ka wanyalo dhi ga dialysis to shida mar ni kwachako ga dialysis mana kaka nase wacho en safar mok dog ga chien wanyalo mana medo samoro watimo ga dialysis sari wamake maka kanyo kendo koro kawinjo kamitna ni en safar ma kosechaki to dok chien nyalo bedo mateka antere kod Solomon e simu. Hello Solomon, penj laktar. Hello mokwongo duoko laktar erokamano ahinya kuom bedo ne opuonjowa e yo makare. Samoro puonjneno biro konyowa kendo biro miyo kendo wabed gi nyithindo ma wanyalo tero e osiptal kapo ni waneno signs moko machal kamano. Gima timore hie nitiere tuo moro manyalo wuok kuom nyathi to ibiro yudo ka nyathi oluro ma samoro luro mare nyalo bedo ni ithiedhe to chak duoga ipani ma nyalo bedo ni en tuo mar nyarogno ma samoro chilo moko ochopo mana ni igolo to pod nuore anuoya koso ma ken tuo mar nyarogno nyalo bedo tuo mopogore. Daktari, yagino ni winje maber. Gima gisoga ji pile en ni onge gima yot ka thiedho nyathi. Weche gin ariyo. Nyathi ka chako thieth kawuono bang' ndalo ariyo onego bed ni osebedo mangima. Nyathi ng'eni ok nyal wuondre. Joma dongo samoro osechango lakini pod ok odwa dhi tich. Koro gisetieko mar toke koro kawuono tiende lit kiny wang'e rame. Nyathi kata tuo kata koriere sani. Kiyudo gima tuoe to kiny boyudo kotugo mpira e ward. En osechako ringo, en osechango, en onge gima opando. Koyud gima tuo nyathino dhi chango. To mana kaka wacho ni ka nyathino osik ni ithiedhe to gimoro duogo, manyiso niya pok wayudo gima tuo nyathino. Saboro gima tuo nyathino en gimoro ma wagaya matin pok wayude to dok chien kaito chako bukre kendo chako obiro kendo bochopo kuma koro obiro matek mok wanyal nyalo. Ana wacho ga ni kisedhi e hospital e dweche ariyo tidhi e hospital diriyo lok paro manyi daktari moro kati manyo hospital moro mondo ine ka koro nyalo dhi nikech ok nyal dhi e hospital didek samoro ka wachi ka samoro tuo no medre nyalo bedi tuo medre to ka en gimoro mano chang to ngathi odor dala to bang' dweche ariyo kendo chako duogo kode mano konego beni winjire ni mondo bed no timre kamano. To gima nyaka wang'e ni tuoche duto te nyalo affect nyarogno. Noso ni nyarogno ni ema riembo mtoka miluongo ni del ni. To bang' se ni tuoche duto te ma affect del be tieko wach gi e nyarogno nikech nyarogno e gate mogik ma koro golo gi chilo oko to kendo keto mabeyo. Kata joma nigi malaria nyalo los gi nyarogno nyalo hinyore. Nyama nigi tuo mar pressure odhi hinyo nyarogno. Kendo tuo mar skari onya idho nyarogno. Tuo moro amora matin duto te kakoro nyarogno hinyre to odhi hinyo nyarogno. But ka nyathi osethiedhi to en gimoro ma odhi to chako duogo. Daher mondo agis jawinjo no niya
many kaka inyalo manyo timo test na nyathini mondo afadhali idhi tim test to ng'isi ni gima kama ok timre than dwe ka dwe ne nyathi moro ma en ga en e osiptal dwe ka dwe kata skul ok odhiye bang' wige 2 to duoge osiptal bang' wige 2 to duoge osiptal mondo timne test mondo manye ranyisi ni ang'o ma timo nyathini to ok en pile malaria gi typhoid ji siko wacho ni en malaria en typhoid kawono malaria kiny typhoid kawono malaria kiny typhoid to nyathini neno ka dende medo lal omedo ol kata oneno mana koro obeda nyathi moro mool pile antiere kod Linet e simu. Linet, halo, penj laktar. Halo, penj laktar. Hello. Machiegni? Awinji. Wan be wawinji machiegni. Apenjo niya. Nyathi gik moko wuok kuome. To gigo ruodho iwe ni yamo ma bigi nyaka. To koro matere go osiptal to ne girumo. To koro sani nyicha giruodho matindo tindo to mako mana chakre ng'ute ka dhi e wiye. Tasari. Iwinjo chandruok ma nyathi Linet. To masi pod otamore, pod giruodho ruodha. Koro thiedho nyathi mokireno tek matin koro wanyalo mana gise ni odhi osiptal mondo otimne test mondo daktari ogi nyathino mondo wachike ni ruodho mar del nyalo bedo gik moko mang'eny ahinya mok inyal ng'eyo mana ka e sim mokipimo moking'eyo nyathi pok ipime to pok itimo test moro amora koro ranyisi en mana ni koro wadhi e osiptal mondo daktari okony kuma nyalo konyo. Mathoth ni ang'o thoro kelo ga ruodho kuom nyithindo nikech opimono bene ochako gi ka wiye kadhi malo to enena malo kama ruodho mar del kata yamo dwaro mani ochako ayudo dichieng' moro maduong' wagoye mbaka no nikech en mbaka wabo pange maber. Ne wantiere kar thieth ni thiedhni thoro kawo thuolo marom nade ni wacho ni en gima nyalo kawo dweche onyalo kawo ndalo to kapo nono ni ochak dialysis to en ga safar ma onge dok chien kata matin tiende ni wayude kapod ober mondo watem duoke ng'eni nitie en gi stages stage 1 stage 2 stage 3 nyaka stage 4 kata wacho ni koro in gi end stage mang'iso ni koro onge gimo nyalo timo mano nyaka koro watim ni gimiluongo gi kizungu ni transplant nyaka wamanyi ni nyarogno moro yiena mondo akaw simbe Elizabeth. Erokamano. Elizabeth, halo, penj laktar. Iniyo nade lak? Machiegni. Iluonga ni Elizabeth. An nadwa penjo laktar niya na adhi osiptal apek sani an gi dweche siko konyora. Hello? Wawinji. To koro ka nadhi to iya ne rama side na koro no odhi motera ultrasound to daktari nowachona ni eti gine na kidney na nigi infection koro noketa yath nyalo bedo ni mano pod anyalo yudo shida koso kaka noketa yath mochwa sandene no nyalo bedo ni an kare. Ne owuoyo kuom mar nyithindo to kata kamano nikech ne en gi chandruok ni korang ni konya sendo ko kamano kende joma miyo ahinya ero bedo gi tuo mar olopi lakini samoro gi infection no nyalo wuok e od dak mar lach to idho malo mana kaka ne wacho ni nyalo malo ka dok piny samoro nyalo piny to idho got matin to samoro idho got no to nyalo bedo gi infection mar kidneys mano kisenyora monya antibiotics to doka maber wacho ni wayudi gi chon kapok okethre kapok odhi mabor ahinya kata kaka owache no nikech nomiye yath monya yath kaka daktari owacho mutiek yath maber. Daktari kane wang'iyo picha mar nyiroke no aneno kacha ni wantiere kod kama ichunge lach kata ilose lach bas kaka ka kato waneno kacha ka wantiere kod hotogoro kata pipe kaito piny ka wantiere kod dak lach kata wantiere kod yo malach wuok godo. Kuom ranyisi Dr. Lola ni chandruok nyalo bedo e pipe ka nikech pipe ka bende ni wacho ni chandruok nyalo bede chandruok ma thoro bede e pipe ka nyalo bedo ang'o nyalo bedo ni pipe odinore nyalo bedo kod kidney stones pipe dinrega to mano sana nitie e joma dongo kuom joma dongo ohero bete nyithindo matindo but ka chilo ng'eny e nyarogno to nyalo dhi e pipe sama no wuok e pipe kanyo to omoko kanyo sana kaka ne gin gik madongo kata ka nyithindo moko madh pi ahinya kata gin gi shida moro mar control pi to ginyalo mak gi e pipe kanyo seche moko nitie jomoko minyuolo makata pipe no onge kata pipe no tin to kana otin to wabebe atwa yare
waketo balloon to wayaro to yawre ayawa kane nitie dak mar lach be nyalo bedo gi shida samoro nitie jomonyuol monge dak mar lach samoro nyuole ka okoti maber samoro koyawre maber mago to koro wayawa kaito kar olopi but sana nyithindo makoro kochako puonjre dhi tiyo gi cho ema giyudo ga infection e kar dak mar lach sana nyithindo manyiri nikech ng'eny nitie kaka onego bed ni giyweyo giduong' gi ka mbele ka dichien samoro gibet e cho ma joma dongo osebede koro gibede infection go to mane manyalo idho malo kamae to dok e nyarogno. Gima duong' ka ani ji nyaka nyuole siptal kaber mondo mi check nyathi ni nyiroke ne tiyo maber, fuoni ne tiyo maber mondo mi kanitiere gima inyalo geng' minyalo res chon to mondo mi ores chon. Daktari aneno ka sama ya wang'a matek mokalo to kata kamano kotene kod twak mwabedo godo en weche mage ma ok diher mondo mi wiwo wil godo kotene kod tuo nyarogno kuom nyithindo. Mokwongo erokamano mokwongo e nyithindo monyuol wakwayo kendo wakwayo mang'eny di chak mar mama e chak maber to sasa ma nyathi dwaro dhoth to miyeuru chak mar mamiyono en ok nyiewe kata en gimoro mantie olose maber liet ne oromo mama bet gi nyathi gi bond maber e chak modwani mondo wami nyithindo to ka dipo ni nitie weche moko ma samoro wawito mama samoro onge to wang'e ni chak mane mwanyalo tiyogo dwaher ni ka watem matek watem kada gi mar chupani kapok wadhi e moko to ka yidre chopani koro giche moko ngene yuto pogre samoro ngata nyalo bedo ni onge nyalo ko chopani koro nyaka watigi mar diel kata watigi mar ngamia to ndege kaka onego bed ni kikwamie mamoko olepi chon ne wacho ga ni watim dilution samoro ka uchak maybe kikombe achiel timedo gi pi kikombe achiel ok wahero ga discuss mano nikech sami wacho mano to mano kore wamine mano kore mane makoro gikawo mano ko chopani koro ok wanyala ahinya mane gima onego bed ni watimo. To mar ariyo en ni dhoth mar nyathi era nyisi kende e ote ma nyathi nitiego nyathi kok dhodhi nyathi monyuol onego bed ni chako dhoth sasa muok e ich kamae onego bed ni oseng'e dhoth maber bang' ndalo 2-3 ka nyathi ok dhoth maber kaw nyathi nitiere osuptal nikech kok dhoth maber fonde ne gi nyarogno dhi wetiyo maber to bro welayo to safar bro bedo safar moro mabor ahinya. Olo pi en gimoro maduong' ahinya wabeda kamae wachiemo wanindo to gima nyaka ing'e ni odiochieng' ka tin onego bed ni olo pi kila ng'ato ng'e ni ana ologa pi nyadidek maybe ana ologa nyading'wen ing'e kaka iologa pi pile to kendo ka koro olo ni pi chako dok mapiny kata nok iolo pi odiochieng' achiel kata samoro ni iolo pi lakini lachni ineno ka koro opogre gi kaka kawaida samoro ni olo pi iwinjo lit sami olo pi moko konego bed moko gik ma kawaida samoro ma gimoro osemore matin kamano dhi osiptal mondo pimi mondo ong'isi ni ang'o manyalo bed ni otimore ni jogo mosebedo gi tuo mar nyarogno makoro sechako dialysis wako ni NHIF e gima nyalo konyi nikech ni NHIF sani chulo dialysis 100% teknisa chulo lepa uchiel no wacho ni usdiendi achiel no chulo dialysis nikech kidhi private to dialysis en 200 per session to samoro itime ding'wen e week achiel kata daktari ok anyal afford gima chal kamano koro kigeni ni gituono to wako ni dhi kaw NHIF chulo NHIF ni mondo idhi e dialysis kaka daktari dwaro to ni jogo manyalo bedo ni intie gi ng'ato manyalo konyi gi nyarogno kochopo kuma koro ok nyalre kamano nyalo loso gi nyaminu moro kata wadu moro kaito omi nyarogno to jomoko mokwa nyarogno ng'e ni kata in mionge nyarogno nyanya dak ma kawaida kata igni mang'eny moloyo joma ni gariyo kata kin gi nyarogno achiel. Erokamano Dr. Lola amor mar bedo kodi agero ni odiochieng' machielo kendo kwa luongi tibo biro wagoye mbaka chino mar penj laktar Ramogi TV ka ng'ato dwa tudore kodi ni wacho ni yudi Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital santo intiere Nairobi ka inyalo yudi kanye Nairobi ka Kenyatta Hospital. Erokamano nya daktari amor kenda doko erokamano in bende jahera mar cheno mar penj laktar aduoko ni erokamano ageno ni puonjori achiel ariyo adek seche mane wadhi yoyo kane wagomba ka kod Dr. Lola to gimwa godo ka kata mana wuon kaka Ruth puonjora ni sasa ya ma ikonyori mi neno ka nyathini tiere kod chandruok moro amora ne laktar mapiyo to ka ikonyori kenyuol mi yudo ka nyathini ngima entiere kod fuoni maber onyalo dhoth onyalo layo onyalo dhi oko duok ne Nyasaye erokamano nikech mano en hono maduong' mapok nodwaro yudi ne jogo picha mawa erokamano ahinya ni director wa Obado erokamano producer Papecho Koth asante sana nyaka kendo odiochieng' machielo kabokelo ni chendo mar penj laktar Ruth Otieno oriti masani.